Jaramogi Karchun Jaluo Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni ogai mar do Martha Koome odiochieng' makawuono ne otelo ne kweth mar jokedne ratich oganda e dhialo odiochieng' Katiba Day mabende ne odiochieng' mabende en mano mar yango odiochieng' mabende ne ochugi katiba mar higa mar 2010. Ogai mar do ne opuoyo katiba ma pacho kae mabende owacho ni en mano mabende ochung' ne telo makare kanyakla kod kedo ne ratich oganda e pacho kae mangima. Komachielo bende en jokedne ratich oganda gwenge mag Mombasa bende no loso kamae ewi odiochieng'ni mar dhialo Katiba Day. Kama watetezi wake za kibinadamu tunaona katiba ni kitabu tu kimeandikwa. Institution ambayo yafaa ilinde katiba wamepotea. Tumeona corruption imezidi, mambo ya devolution is not real, ukabila umeingia, nepotism. Kwa kifupi kuna watu wana frustrate katiba, ingawa leo miaka 15 bills of right iko pale, lakini wa Kenya kila regime ikiingia wanaua vijana. Licha ya kuwa serikali na ujumu na institutions na ujumu katiba hii, wa Kenya pia lazima wawe macho, wawe active, especially Gen Z lazima waielewe hii katiba. Mtu ambaye wa kwanza alipinga hii katiba na kazunguka Kenya mzima akisema hii katiba ni mbaya ni huyu rais. Hata implement aje. Bende jatend piny Kenya Migosi William Ruto telo ne piny Kenya dhialo kata yango odiochieng' Katiba Day mabende odiochieng' mar dhialo odiochieng'no mabende ne ochuge katiba mar higa mar 2010. Mano nyasi mabende dhi nyime e boma ma Nairobi ka bende jotelo mamoko bende oyuore nyasino mar dhialo odiochieng'ni mar Katiba Day. Jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki noyudo thuolo mar chiwo twak mare e nyasino ka bende opuoyo mokalo katiba ma pacho kae mabende wacho ni nyaka gie sani osekelo lokruok mathoth ne oganda jo Kenya ka bende pod omedo kwayo jotelo mondo miyo neni kinde ka kinde omedo luwo katiba ma pacho kae kendo rito chike duto mabende nitiere katiba ma pacho kae. Jotelo mamoko mabende oyuoro kanyo gin kanyakla kod jaod bura mar Ariada Otiende Amollo kachiel kod jang'ad bura e doho mamalo Njoki Ndung'u mabende opuoyo mokalo katiba ka bende giwacho ni mano mano mabende osekelo lokruok makare e pacho kae. Kwa machielo kwa wadhi wechego mag thieth ni jatend piny Migosi William Ruto ogolo siem ne oganda mabende kinde ka kinde temo kwalo omenda mabende nitiere bwo kumbano mar SHA ka bende ogolo siem ne jotelo mabende tayo chenro kata kumbano mar SHA mabende iwacho ni osebedo kati aritha kod omenda jo Kenya omenda mabende nitiere bwo kumbano mar SHA ka owacho ni ute thieth mopogore opogore monego beni chwalo negi omenda e bwo kumbano mar SHA onego beni timo mano e yo makare kaka yo mar neno ni onge mibadhi maramora mabende neno e okumbano mar SHA. Kapod wantiere wechego mag thieth bende en jokanyo mag riwruok mar siasa mar Kenya moja koro dwaro mondo jatend migawo mar thieth Aden Duale kod jatatije mar okumba mar SHA Mercy Mwangangi mondo miyo gwe tao ka giseyo gi kuom pando mibadhi mokwako okumbano mar SHA. Kane giloso e boma ma Nairobi jatelo go wacho ni tiya rietha kod omenda jopiny e bwo okumbano mar SHA kamoting'o chudo mabende chwalo ne ute thieth masani ne osechungo chenro mage. One of the avenues we are looking at, if in the next 48 to 72 hours, Honorable Duale does not resign. And remember that Duale and his associates and the surrogates of State House that have been involved in this should not hoodwink them and divert their attention. The chief architects of this scheme are Honorable Duale and the people in State House. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni moko kuom jodak ma ogwedhie sub-county ma Suna East ochwalo ng'ure wi chal marach ma chenro mag thieth e od thieth ma ogwedhi Health Center ma bende nitiere sub-county no ma Suna East e kaunti ma Migori. Kotelnegi kod John Ogwedhi owacho ni ogisebedo ka giyudo chenro mag thieth e od thieth no gotieno kalure ni od thieth no ok ti gotieno. Odera wacho ni achiel kuom jotuo ma bende ne gitere od thieth no otieno mar wuok tich tarik 25 mar dueni ne ok othiedhi kalure ni jarito mar od thieth no ne oloro rangach mar od thieth no kendo jatuo no ne orem yudo thieth. Jatuo moyiene donjo e odno kata osiptandno from saa 12 odhiambo nyaka kiny saa 2 okinyi
en mana dhako madhi nyuol. Je kang dayo moro tuogo gotieno, nyathi moro tuogo gotieno, jatuo ok ter, to daktari te chulo gi sirikal. Ne gino kochako nuore kendo, to wabiro loro gedeno nyaka waziri chop nyaka siptandni manyiso dakteche gi joma chulogi to pesa gi akanye. Koloso kod nyakalondo ni jatend migao mathieth e kaunti ma Migori Caleb Opondi owacho ni od thieth no onego bed ni tiyo gotieno. Kakoro wacho ni nondo osechak tema e wi ng'ura ma bende ochwal kod jodak ma ogwedhi e sub county no ma Suna East. Wadhi e kaunti ma Homa Bay kama wayudo kanyo ni familia Beach odong' maonge kuonde jot e kadak ma Shauri Yako e boma ma Homa Bay bang' gas ne muoch kendo wang'o utegi otieno manyoro. Masira mar machno ni omuoch kar saa 2:10 mar otieno kendo wang'o utego kod mwandu duto mag ot molokore buru. Kalure kod achiel kuom jogo ma bende noyudo masirano, Morina Chieng', silinda ma bende ne nitiere kod gas ne omuoch kar saa 2:10 mar otieno e achiel kuom utego kendo landore e ute mamoko go. Noro gimoro saa 2 kama na ya tich. Kadonje ot abedo 10 minutes. Awinjo ni kagas omuoch ka jirani. Aringa larora gi nyithindo oko. Thuolo manoko nota aneno kaka mach ne liel gi kona mane ochako go nikech ot mane mach ochakore go e ot motenore gi oda, the immediate house motenore gi mara. Koro an nyithinde malarora go oko atemo na ywa kom odhi odino dhoot maonge kaka nanyalo wuok. Koro by the time ma pod achung' gi oko ang'iyo kaka mach to wuon odno madichuo ne temo mondo wuog oko gi gas no mondo dir, to unfortunately gas odhi olwar e kom makasto mach omedo moko. Koro mach noliel owang'o gik moko, dho ni jok masimo mach jo fire brigade nokobiro. Udi oliel, gik moko nowang' te. Gik moko nowang' e ot te. Gimo okony minyalo wache nyithindo mano wuog oko, to gimodong' onge moro amora mano okonyo e odno. Mach omuoch ka jirani, to kodonjo kora kono do ka miye ma nitie gi nyithindo, oyudo ka wuok matin, ogochna ka gine en gima dhi mbele. Koro kabiro do ka gimoro amora se wang'. Jen Owade ma bende en wuon utego ne owacho ni ok omor gi kaka ne migao mochung' ne masiche ma apoya kata rakruok kod masiche ma apoya ne odieko chwalo negi kony mapiyo kakoro kwayo migepe mag sirikal kod kaunti no ma Homa Bay mondo mi ochwal kony ne familia mane yudo midhiero no. Kawuok oko aneno mach kaliel, koro ago uwi mondo ji obi okonya, ya ji no biro to gima lit wago uwi wago simo ne josimo moto pod warito gi nyaka sani pok waneno gi. An gi tanga 2 dalana ka pinyo nitiere iye. Nyithindwa ma Shauri Yako mano yuora otiyo mokawo pige gi, joka mane gitiyo kaka josima moto gotiyo. Mage mwando na mapidha nyaka ne jaoda tho, mage mwando mapuonjo godo nyithinda, mapuonjo godo nyikwaya. Mane iute gi jogo nyowang' molwar piny te. Ka onge kama nayude konyruok josima moto go nyoko biro, pok waneno gi nyaka sani. Nyithiwa ma Shauri Yako nonego na macha gone gi erokamano. Achije ma bende tudo gi kuo mag dhok otieno manyoro nyomonjo dala gavana machon ma Kisumu County Jack Ranguma mantiere Chemelil sub county ma Muhoroni kama nyoe gi kwali rombe 20. Achije go nomonjo dala Ranguma kar saa 4 mar otieno kendo loro gi oko dhoudi mag jotijege kapok ne gi kwalo rombe kendo chomo go alwora ma Potopoto e sub county ma Tinderet. Kalure gi report mar obila, gavana machon ne ogochne obila ni nitiere jokuoe moko ma bende no omonjo dala ne. Obila mawuok e tesend obila ma Chemelil ne ochopo kanyo mapiyo piyo kata kamano achijego ne oseringo gi rombego. Obila lero ni ranyisi mag tiende rombego ne ochomo tong' mar sub county ma Tinderet kendo koro gitimo pedha ne achijego ka gigeno yudo rombe ma bende ne okwalgo. Wadhi wechego mag somo kama wayudo ni piny owacho lero ikruok ma bende oseketo ne Sidayanga grade mar 10 kata grade 10 kochopo dwe mar 1 higa manyien e bolai mar somo ma CBC kata odoko ni jopuonj madongo mag skunde to kod jokanyo e sekta mar somo to sebedo gi luoro mathoth e ikruok ma sirikal oseketo ne Sidayanga chenro makamano. Jatenda migao mar somo Julius Migoso Ogamba ne oloso yo machalo kamae e ikruok ma bende sirikal oseketo no.
As a government, we are prepared to transition our grade 9s to grade 10 using the 3 pathways, that is STEM, social sciences, arts, creative arts and sports. The students, the learners are already choosing their pathways and choosing the schools, and just to assure parents and Kenyans in general that the government is prepared to ensure that that transition is smooth and it's 100% transition like we've done before. Imedo winjo matut e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Jatend riwruok mar Midusa e pacho kae, Midusa Shama Kiteme ochwalo ng'ur mar nok mar tije ne sirikal, mabende giwacho ni sekta no mar Midusa osebedo kod nok mar tije. Kalure gi riwruogno mohewa tamalo 50 mag Midusa e pacho kae onge kod tije, kakoro gikwayo sirikal mondo mi odonjre wachno kendo neno ni gibedo kod tije. On the road to 10,000 jobs for engineers. Your Excellency, we the engineers of Kenya today, on this 27th day of August 2025, call upon the immediate absorption of 10,000 engineers who have no jobs. Whereas you declare this day the Katiba Day, engineers will engage in a peaceful march to raise the matter of unemployment, which many face, and present this petition to yourself. We propose the following measures to be taken immediately to address the big and debilitating problem of unemployment affecting engineers. Many infrastructure projects being done in Kenya are without involvement of Kenya engineers. The foreign firms that are doing these jobs do not employ Kenyan engineers. And those few they employ, they do not pay them, as they pay the experts. Please intervene. Mani mabedo kilowe giko mag weche matute koro gwenge gi elak seche gi tudiko James Rabala koro mosapar gachiel ni weche manyiena. Mago ne matut e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke ni jatugo machon mar Harambee Stars Victor Mugubi Wanyama owacho ni omanyo klab machielo kendo wacho ni thuolo mare madhi rutaya pod bor mokalo. Jatugo nero ma jahigni 33 mosebedo kago dier pap ne Kenya e kinde mokalo setugo ne timbe kaka Tottenham Hotspur, Southampton kaachiel gi Celtic, kasani onge klab moro bang' orak mare gi trim mar CF Montreal rumo Novemba higa mar 2023. E dwe mar adek higani Wanyama nodonje tim mar Scotland miluongo ni Dunfermline Athletic, kamano nodogo wuok e tim no ka koro sani en thuolo mar donjo tim machielo. Okang' mar Wanyama mar duogo e tugo biro mana thuolo machok bang' ka noduogo e tim mar Harambee Stars e higa mar 2025 e dwe mar auchiel. Kara kamano nodogo thichore oko e tuke kata squad mar Harambee Stars kanowacho ni ne en gi moko modiye. Komachielo en klab mar jok mamine mar Bungoma Queens chano matimo tuke mag osiep motelo ne chakruok mar season manyien. Kocha mar timno Ero Geoffrey Mwabonga sani koro wacho ni osemiyo nyige oyueyo moromo nyaka negi season room season mokalo ka koro sani en gi ikruok makare maduogo gi mbi mapek. As you know, it has been a hectic league, so we are just planning to restart our pre-season, I think, from next week. But all in all, the team is intact. They are doing well because I had to give them enough rest. You know, last season it was a bit hectic because we had a league which was a bit competitive. Then at the same time, we played also FKF Cup, which we finished in the semis. So I had to give the girls enough rest. Gie kineno ero, kocha Mabonga no medo wacho ni onge gi paro mar uso jatugo mora mora kawuok Bungoma Queens, komedo wacho kara kamano no brondiko jotugo mamoko 5 manyien. As Bungoma Queens, I have not planned as a coach to release any player. I'm not releasing any player, but I'm just planning to add on like some 6 players. Mostly I want to add in a goalkeeper, then central defense, then to be honest, we didn't have a number 10, a midfielder who is more creative. So we are looking forward to get that number. So we are likely to add like 5 players so that we can compete this time. We're not just coming to participate. Season mokalo Bungoma Queens notieko league ma jok mamine thuolo mar 5 eka season manyien kokayo mar chako tim no ero geto mar timo maberie moloyo kaka negi timo e kinde mokalo. To weche mamoko bende ni jakom mar klab ma jok manyiri mar Kenya Police Bullets Nyale Munga wacho ni en gi yie ni nyi Kenya go eko biro timo maber machopo final
Mag tuke mag Sekafa mibiro bagi e tuke ka chakre tarik 4 nyaka 16 dwe manyien e paw tuke manyayo to gi Ulinzi Sports Complex kaluwore gi draw manyo tim e boma ma Cairo. Joloch go eko mag lig maduong' ma pacho ka ma jok mamine Kenya Police FC okete grup achiel ma en grup A gin kaachiel gi Denden FC ma Eritrea kaachiel gi Kampala Queens ma Uganda. Eka grup B biro kelo kanyakla timbe mag CBE ma Ethiopia ma ema nigo kombe no, Top Girls Academy ma Burundi to gi Ryan Sports Women Football Club ma Rwanda. Grup C biro kelo kanyakla tim mar JKT Queens ma Tanzania. Jaloch mar 2023 ma bende biro rakore gi Yei Joint Stars ma Sudan ma Milambo kaachiel gi JKU Princess ma Zanzibar. Hilo kundi kusemele kweli Mwamburi ni kundi gumu, manake sisi tukiingia katika mashindano yoyote hatuingii na dharau ya timu yoyote. Ndio najua mashindano kama haya mwaka uliopita tulikuwa wa namba 2 baada ya kutolewa katika finali na Ethiopia, lakini kwa sasa kila timu sisi tunaiheshimu. Kwa hivyo tutaingia hapo na heshima kubwa na tutacheza mchezo wetu wa kawaida, halafu ushindi Mwenyezi Mungu na imani atatupa. Mairi biro bedo thuolo mar ariyo moluwore ma apisa mag obila go eko adhi e final ka higa mokalo nogolgi gi tim nero ma CBE ma Ethiopia. Nyale kara kamano wacho ni gin gi thuolo maber ni mar gigocho pacho kendo gigeto mar kao simbono. Hivi sasa wako kambini tayari, kwa hivyo lazima waendelee na msimamo huo, na pia hiyo ni siri yetu, usiitangaze sana. Kwa hivyo tunajitayarisha vilivyo na tuko vizuri. Yani nimetosheka, usajili tuliofanya mwaka huu ni mzuri. Kwa kweli mimi ninachotarajia kutoka kwao ni ushindi, manake hilo ni ombi la kila timu ambayo inashiriki katika mashindano haya. Lakini kwa kweli itakuwa ni aibu kubwa kama mashindano yako nchini hapa kwetu na mashabiki tuko nao hapa, viwanja ni vyetu tulivyozoea, halafu tuachie mgeni apande na kombe ndani ya ndege aende nalo kwao. Sidhani kama hilo ni jambo ambalo tunaweza kulikubali kwa ufupi. Magi weche mag tuke nyinga Milton Ochieng. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Yes, Milton Ochieng weche mag tuke ka weche manyien dimba okeli kod Roza Odhiambo sa 10:10 kod 9 Odhiambo erokono kumbedo kod kinde no duto abro elwe to goja kamalo ngwemo